Machiegni yako Ramogi koro wadonje weche mag tuke. Tim sekondar mar Ebwali kachiel kod sikund sekondar mar nyiri ma Wiyeta okawo kombe mar adhula e tuke mag sikunde sekondar. Ikruok koro nyaka ket makare ne timbe ma ong'ado tiko mar dhi e tuke mag Afrika ma Ugwe. James Opondo nigi ler mar wachno. Tuke mag sikunde sekondar ma osebedo kadhi nyime e sikunde sekondar mana Nakuru High ochopo e giko odiochieng' ma kawuono. Tim sekondar ma Ebwali mawuok e kaunti ma Vihiga okawo kombe mar adhula bang' loyo tim mar Highway gol 1-0. Gol mar Ebwali ne olo kod jatugo Tom Osieko e dakika mar 5. Ebwali ne otieko e thuolo mar 3 e higa mar 2019, higa mane obagie tukegi mogik bang' midhusi mar korona monjo piny mangima. Kocha mar Ebwali Francis Muhambe ne olero ni kinda mar jotuke ema omiyo giloch, komedo ni ikruok nyaka giketi e yorno mamalo ne tuke mag Afrika ma Ugwe. Vijana hawa walilia kila wakati walikizo, wamekuwa shuleni, wamekuwa wakifanya mazoezi, hata msimu wa kura wamekuwa wakifanya mazoezi, wakikula vyakula vidogo vidogo ambavyo nawapea, na nasema wamefanya kazi kuntu sana. Mungu ni mkuu. Tuangalie Arusha. Etuk adhula kidieny mar nyiri, tim sekondar ma Wiyeta noloyo kombe margi mar 8 e tuke mag sikunde sekondar bang' loyo tim mar Dagoretti Mixed Secondary gonde 3-1 kokaloyo picha choma bang' tugono rumo amodhi 0-0 e dakika mar 90. Nafikiri mechi imekuwa ngumu. I think wasichana wangu walikuwa waliandarate Dagoretti kwa sababu ni mara ya kwanza kuja, na pia uwanja umekuwa na utelezi, ndio maana ya kuwa hatukuweza kushinda katika normal time, but I know we are confident in the penalties, and a win is a win. Etuke mag basketball, tim sekondar mar Dr. Agri mawuok Nam Chumbi noloyo kombe bang' goyo sikund sekondar ma Dagoretti points 70-64. Dagoretti nochopo e tielo mar finals e higa mar 2019, kata kamano Dr. Agri Secondary mochopo e finals margi mokwongo e tukegi nogoyonegi matek ka timbe ariyogi ong'ado tiko mar dhi Arusha e tuke mag Afrika ma Ugwe. E kidieny mar nyiri, tim sekondar ma Kayatiwi bende nonyiso lony margi kendo loyo tim sekondar ma Olympic High points 60-54. Timbe ariyo mochopo e finals e tuke duto biro kawo yweyo mar ndalo achiel kapok gichako ng'wech mar dhi e boma ma Arusha e piny mar Tanzania e tuke mag Afrika ma Ugwe mabiro chakore tarik 15 nyaka 23. James Opondo, Ramogi TV.